owacho kwa mondo mi ochikre tir kendo bedo gi ratire tijegi ka giyango makare tije momigi magi duto e seche ma oganda jo Kenya dhiro mondo mi oket lokruok e sectors duto ma pacho ka. Jotend migepe Musalia Mudavadi okwayo jotelo e sectors mag piny owacho mondo okaw okenge ma ginyalo siro kendo keto go ayanga tijegi maneno ni jo Kenya yudo chenro makare. Bende okwayo piny owacho mondo mi ochik it ne dwaro mag jopiny kendo rwako twak gi sumo pachgi e chenro mage. Mudavadi ne lose kinde manochwoyo kom e romo mar committee mar keto tim dongruoge motis National Development Implementation Committee NDIC mobagi kar tiegruok mar somb telo Kenya School of Government e boma ma Nairobi. Romo yore kod apisas madongo e piny owacho jotend migepe jagoro mongiyore Attorney General e kind mamoko. Ladies and gentlemen, accountability remains a cornerstone of our mandate. As public servants, we are trustees on behalf of the people of Kenya, and we remain accountable to the people of Kenya. Our actions and decisions must always reflect this responsibility. We must all strive to win the hearts and trust of the people in the remaining period by rolling up our sleeves and going back to work for them. The moment is here for us to deliver the envisaged benefits of the better pillars of the people. We have an opportunity to move up our agricultural value chains, expand the Hustler Fund to support the growth of our micro, small and medium enterprises, scale up the uptake of affordable housing, expand access to healthcare to achieve universal health coverage for all, and integrate our youth in the digital superhighway and creative economy space.